Jaod bura ma Karachuonyo Adepo Okuome okonero were mondo okaw motegno tiegruok mag tije lwedo kaka yor konyo kedo kod nok mar tije e kind rowere ma okwako pacho kama ngima. Jaod burano owacho ni lony mar rowere yudo e kuonde tiegruok mag tije lwedo nyalo konyogi e chugo thuolo mag tije e kindgi, ma bende gindiki tich rowere wetegi mamoko ma ok giketo pachgi mana e tije mag ofis. Jaod burano oloso e kinde mane otero jopuonjre maromo 250 ma kar chung' od burano ma agulu mar CDF ma Karachuonyo kawo ting' margi mag chulo negi school fees ma wego mondo mi gidhi gikaw tiegruok mopogore opogore. Kawuono kaka wuoyoni watero nyithindo 250 ma wego ema flag off ka anyisogi ni koro dhiuru udhi somo maber courses ji odhi otim to chako tije owuon. Kochako tije tieni en gi kambine kata tin to kambine no wang' ok noti kende, obiro dwaro joma konye tiyo, jogo wang' ne ondikgi. Koro kar bedo ni en mana omanyo tich mondo ondike, en ma koro ji manyo tich kuome mondo en ondiki ji. An gi geno ni paro ma kama biro konyo jo Karachuonyo, biro konyo jo Kenya, biro konyo jogo madwa mondo oa e chan mondo oduogo obedi jonyalo. Ayie ni gibiro nyalo. Kacha gibo biro to gibo somo tije mag lwedo, to ok ni en tije mag lwedo at a lower level, apana en tije mag lwedo minyalo dhigo mbele michop kata mana e university mitim nyaka degree. Kaka mheshimiwa wachono, nitiere kaka wabo dwaro mondo wa partner gi local universities kaeto wa offer negi those degree programs institutions magwa kaluwore gi kaka wan gi equipment moromo manyalo support such programs.